biro mbele kacha. Yes. O chalna de gisani kaka piny Kenya chungi gino mane na nyoro kata. Yes, ada wemo konga ko kil nikech ingeni court mar high court, court maduong' mamalo mar high court en court moyie manigi teko mar loso chik. Iluongo ni court of record. Emiyo ni court no sama sama ng'ado bura to ng'ade kong'eyo ni gimotimono ibiro tigo i weche mag golo jomoko office. To kata mana judgment motim nyoro ibiro tigo nyaka kuom governors, kuom presidents, nikech mano technically en chik masani nitie kako bed appeal. Kada wacho kama kako kil kama loka judgment manyoro king'iyo sheria kiwe siasa mondi en judgment marach mogik mokonego bed ni dong' record mar Kenya. Adawacho kama kiwinj ka kidwa wuoyo seche 9 kapok iwacho gimidwa wacho nyiso ni gimidwa wacho onge. An nya chiko ita e judgment ba ba the meetings ba tieko miduoge yore ko ba ida kaboro de mbele ba penyo to en ang'o miwacho. Ka presidential petition kemo otieko ga piyo to impeaching a deputy president what deal mna get 145 150 these two articles are yogi idwa judge gi 9 hours ang'o miwacho. Koro gimora wacho ni in terms of precedence, in terms of chik moket gi high court nyoro ne en chik gimane judgment mano timno en judgment malich motamre gi nono. Ok en judgment mo onego bedni kik bed as part of law mar Kenya nikech kiwacho king'iyo article 25 mar katiba marwa nitie ratiro magi moko miluongo ni non-derogable. Nyiso ni gino ok nyal mayi kata piny muk kata koth chwe kata ebola donjo kata corona donjo. One of them and a right to fair trial. King'iyo tinyisi ni moro bende ni slavery, torture, right to habeas corpus. Mago gik moko ang'wen miwacho ni kata ang'o matimre to gino ok mayi gi nikech that is what is required in a civilized society. To kanyal bukra na wacho ni right ni moro mar fair trial no kethi lakini wabro mi mana pesa moro ma 50 million gi Senate to okwabi wacho ni wa impeachment was invalid. Ingen impeachment and hearing mitimo gi Senate. Sama Senate timo hearing mar impeachment ochalo court. Kizungu wacho ni it is exercising a quasi judicial authority. Koro ka court moro wacho ni ngen right ni mar fair trial to no bedo infringed. Lakini impeachment was proper. What are you saying? To article 25 wacho maber nitie ratiro mari mar fair trial meno kutuoni kata ang'o matimre kata state of emergency timre ento eno kutuoni go en nyaki bed kode nyaki tho. Koro kanyo doho an ka neno doho aparo nen gi tabu moro kizungu adolongo ni conundrum. Ne gipenjo to kowacho ni impeachment was invalid. What happens ni ng'amo ni office sani kan ng'ani do gi court ba wacho ni kanu usewacho ni impeachment na was invalid. Nyiso nani deputy president. I think ni court onego chop kanyo to wacho ni do we see a scenario what about a duly appointed a deputy president Manos be appointed ka Kindiki and then now there is a president, a deputy president that was wrongly impeached. What is the way forward? Mano do loso gimno man just president mochiek kabisa.